wero lando nyathi ga wuor. Nyathi mahero mokawo pacha makamo bede kang'iyo wang'e wapojoriak. Linga linga nyathi ga mori ami chunya moridi chiel aheri chuth. Sami onge buta jaber to hera keta kiywago ledi pi wang'a mol. Naywagi mamiti ngima odhiero wang'a timbe hera. Ochogi mula na it ber kanyam sungu maidho ndege dhiyo London. Inene samoro kowoche donjo gi tiende na it ler nyathi moywe. Gima luoro chegani thono poga kodi ka nakia natimang'o. Kaparo ta uma nyaka funda bende jon. Manyo pachi kapin iye ipare mokwongo chanegi kao nyinga gitero thuru ni amado ching. Namatalo nyathi ga mori ayena ofang'e ojonek tokecho. Gimang'e chunya mogiki gi pacha duto ni ine kende animora. Wabeda abeda gi hera nyaka ochatim kinda. Dang'ne weche winjo kata piny kachiwo luor. Apim nade kiwacho diera unyolo na itaneno kido monyisa ber. Nyathi ma pole pole timbene duto beyo morito dak to neno mos. Nyogi keni na it chieng' ni timne ndaka buro romo ni koradi. Ni ywagano dende i paro sano koro donjo.